Ok, koro jok ma samoro diponi samoro no gina buok ni okelo negi chandruoge mamoko. Gina ang'o gini, ahinya to seche moko tuoche. Inyalo yudo ka samoro gik moko nyuolore kokalo e paro e obwongo. To kaka obwongo medo nywaso wach to bura bedo e chuny dhano. To ka ema koro ing'ade weche. To chuny dhano ni ma bende nyalo buok ahinya ma koro miyo kata tuoche mana wacho ka nyalo betie. Poni ng'ato obedo kod buok mar chuny ma odhi obedo gi buok e ringruokne ma samoro tuoche gore kuomgi. Un kaka joocho, jok ma kamagi ing'ado negi rieko mane? Inyisogi mondo gimany yore mag thieth, kose inyalo nyisgi ang'isa ni imeda meda wuoyo kodgi ma pachgi wuoge gicha ma samoro gine manyalo kelo negi buok mar kata mana ringruok. Ang'o mitimo, ang'o mowinjo bed ni itimo, nikech ma nyalo miyo familia kata joma odong' chien koro chako donjo e chandruok machielo mar chako manyo thieth kar manyo ocho thieth mar koro mar osiptal nikech tuo koro gore. Aparo ni ikelo wachno maber kabisa. Sasa ma buok obede, sasa ma lalo bede, sasa ma tho bede, sasa ma gimoro ma kelo kihondko bedo, to okuongo gi paro, okuongo go obwongo. Ajawachoga no obwongo en gima ngima. Ma ka gimoro goye, kaka sani kituomo tiendi e mesa ka, to ibiro winjo lit, to lit no kisewinje nyaka idhi ing'i ni to awinjo lit ma kama nikech koka omuki, koso obarore, koso ena ni aduong'o tienda noendo. Koro aparo ni gima onego wang'e mokwongo en ni ka tho bede to ichako neno ka pachi lal, ineno ka okinyal nindo seche 8 seche 6 pok inindo nyaka ne tho bi. Iwinjo ka chunyi ojok mool gi ngima ma koro okine gimoro monego bed ni koro in be ibedo ne mangima. Ineno ka kata kidwa miyi chiemo kata kolos chiemo to chiemo no chalo ni mna ka gima en sum. Magi gik matimore e kinde ma wawacho ni odiochieng' 1 kod 2, to koro dwarore ni ng'at ma gimoro lokre ahinya kuome ka tho biro onego bed ni ikawo koro atua minyalo konyego kapok paro odhi koro molokre tuo me del, nikech ok ochak ga e del, ochako ga e paro. Ok inyal nindo, ionge kod ndhadhu mar chiemo, koro chunyi ok ne kata ni ngima nigi gimoro, koro ilalo geno. Iyudo ka koro weche mawuok e dho ng'at machalo kamano kuom odiochieng' 1 kata kochopo godiochieng' mar 2, koro onego bed ni joma ni alworane ema koro kawo okang' mar mondo oyud yo minyalo konyego, nikech iyudo ka ok onyal nindo. Ing'e ni obwongo kok nyal nindo kuom seche kata 12 en gima koro onego wakaw kaka gima emergency. To nitie kaka inyalo wuo kod ng'at molony kata daktari to koro konye, waluongo ga ni support. Ikonye mondo nindi, kech sama obwongo ne onindo ni to dhi kelo konyruok kata ne ngima ni owuon. Ing'e ni kobwongo ng'ato koro obedo ni ok onyal tiyo yo maber, to mane gima biro kelo lit, mane ma koro obro lokri gimoro ni onding'i koro rami, ting'e no kinyal connect wach tho kod onding' maremo. Okoyot. Wich bar to koro ng'eny. To wich bar ema neno ga ka ji nyalo connect ahinya ni nyaka ne ng'ane tho wiya bara. Tinyalo yudo ni wich bar no en nikech nitiere penjo moro to